Nyakwara Mugejong machiegni e twak maromo kuonge chenro mar pinyo kinyi makawuono antiere kae kod welo ariyo Tom Nduku kachiel kod Felix Nyandua mar mondo mi watwag otudore kod chal mar Kenya mago weche mopogore opogore matimore pacho kae. Ahinya nyato tok odiochieng' manyoro mano aneno ka mane en jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua no yango duond bura mare manyien mano mar DCP. Kata kamano e kinde mano yango duond bura makamano nitiere tulo mano muocha gino ma ok nobedo makare ahinya kalure ni rita mago mag Gachagua bende nitiere kaka ne ogwenyore matin kod jofuambo e pacho kae. To ma ok en mokwongo ma waneno ka tulo muoch e kuonde ma Gachagua nitiere. Nyalo bedo ni nitiere liet mar siasa moro ma sani koro nitiere pacho kae ma ok ketwa wan kaka jo Kenya e yo makare. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugejong kapok wawinjo report mano losnwa kod Chris Owino odiochieng' manyoro. Yena mar mondo mi arwak welo mantiere gode studio kinyi makawuono Felix Nyandua ang'eni mae mare mokwongo mar bire TV Ramogi yaore ichio nade? Achio maber. Ginyinga gilonga ni Felix Nyandua. Ana wuod Mugori. Jadak Dagoretti South. An ngama kijana matin ma olap doge dong ne kom mbunge ma Dagoretti South. Kisiasa asabedo kainya. Asabede. Koro wan wa vijana mowuok oko sani wakelo lokruok e bwo pinywa masani. Aya hawi mabere lek mari makoro intiere gode mar siasa e pacho ka wang'eni weche mag siasa ok osebedo mayot ahinya e pacho kae. Tom Nduku oyawra no kibwonjo matin e kinde ma Felix yangore. Aya ade mathoth. Mose joka nyana. Ichio nade? Achio maber. Machiegni to ko kinyi makawuono. Nyakwara Mugejong mana kaka ineno mage welo mantiere godo. In bende kamoro amora ma intiere arwakni machiegni bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwa chako dago mar mondo mi wawinja ne report manolos no odiochieng' manyoro kod Chris Owino kama jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ne ochako yango mano duond bura mare mar Democracy for the Citizens Party DCP mano bang'a kanosegwetao kowuoka kuoma kata kowuok e duond bura mar UDA. Kata kamano odiochieng' manyoro waneno ka tulo moro ne omuoch e kinde yango bura makamano. Wawinjane report mar Chris Owino Monde. Ng'wech mar laro tend piny e yiero maduong' mabiro ochako kawo kore bang' jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua chako ayanga duond bura mare mar Democracy for the Citizens Party DCP. I made a promise to you that in the month of May 2025 I would unveil a new political party whose philosophy resonates with you. As you all know, I'm a truthful man and an honest man. I keep my word and my promises. I detest lies, and that is why I disagreed with the liar number one. E log tich maduong' mar duond burano e kar dak ma Lavington e bore Nairobi, Gachagua wacho ni DCP ema dhi golo jo Kenya e jok mar miriambo, telo marach, mibadhi kod pek mar ngima. The future of our nation remains promising. We'll stop at nothing as a people towards a better Kenya. I must, however, caution that those who think they can mess around with our country. Our message is clear. The people of Kenya have unfinished business with you. We have a date with you in August 2027. E safar mare mar loko kudho mar yamb siasa e gwenge mag Masawa, mana jood bura bich kende mag Masawa emane oyuoro e nyasino kata odoko ni Gachagua to singo mar chopo e tunge Kenya mar uso DCP kaachiel gi yudo sir e Kenya mangima. The DCP party are committed to the respect of human rights and freedoms, integrity in leadership, rule of law, social justice and fairness, devolution of power and resources, equity, equality and inclusivity, unity in diversity, accountability and transparency, citizens' effective participation in governance and decision. Kaka yo mar duoko joma osebedo kanyono wi koke ni en jakwede, Gachagua opedho jotelo makojolo mag duond bura mar DCP mawuok oko mar Masawa. I'll spend the next 2 years
we the people of the Republic of Kenya, traveling to every corner of our country, to every village, listening to the people, to build one of the most formidable political movements since independence. Moko kuom jotelo go gin jagoro machon mar duond bura mar UDA Cleophas Malala, madhi bedo jalupne Hesbon Obatha, madhi mako kom mar jagoro maduong' kaachiel kod David Mingati kaka jakom. Kenyans have told us boldly to form a political party that will form an inclusive and a listening government, a government for the people, by the people. Nyasi no kata kamano obedo kod chilo ikinde mar rowere moko ne otemo muko rangach madonjo e lok tich mar duond burano kendo chuno jorit mag Gachagua mondo muoch magina e kor lwasi. Gwandruok makamano oweyo jofwambo kod hinyruok tok jorit kod johera mag Gachagua goyogi kendo ketho gikgi mag tich kuom mako picha mar lweny makamano. Gachagua osingo mar yawo ayanga duond burano e nyasi mar tipo tarik 4 dwe mar 6 higani. DCP Bang' chako duond bura mare mar DCP, jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua osingo mar chako safar mar luoro piny Kenya mangima kendo kawo pach jopiny e ng'wech mare mar tero dala jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Chris Oino, Ramogi TV, Lavington, Nairobi. Kapok wadhi mbele kod twak marwa kutudore kod tulo manyomuoch mane kinde mane Rigathi Gachagua yango duond bura mare mar DCP, jatend migao mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kipchumba Murkomen e kinde mane oloso Isiolo nowacho ni tulo makamano nomuoch kaluwore ni nitiere rawere moko mane ok ochuli to gin johera mago mag Gachagua ni gine mane gichako tulo makamano. Kata kamano bende nokwayo josiasa kata nowacho ni Rigathi Gachagua nokokwayo arita kowuok kuom obila e kinde mane giyango duond burano. We winjane kaka Kipchumba Murkomen bende noloso kotudore kod tulo makamano e kakoro wachak twak marwa yanga. As I have inquired from the National Police Service, there is no indication that the National Police Service were notified about this meeting so that they can provide proper security. Preliminary also investigation indicate that some of the supporters who were invited to come for this function were expecting to be paid some amount, and as a result of fighting over those resources, there was a melee which unfortunately led to some kind of a stampede. And unfortunately, we hear that some of the journalists who were there to cover the event were also caught in the melee, and some people in civilian clothes drew their guns and then they fired on the air. So investigations will go on to establish who exactly they were, why they did what they did. But what is of significance to us is that we would like to ask all leaders, regardless of their political affiliations, to first of all seek the services of National Police Service when they're having public events, just to secure and protect the public. Tom Duku wachak kodi in kaka janon weche mag siasa bende ang'eyo ni weche go mag arita bende janono. Nyalo bedo na ang'o manotimore odiochieng' manyoro nikech ang'eyo ni gino masiche moko ne Rigathi Gachagua gombo mar mondo mi omak wang' jopiny ahinya na duond bura mare mar DCP. Kata kamano nobedo gima rach kaluwore ni tulo ne waneno komuoch. To ang'e ni mano tulo mokwongo waneno ka muoch kama Gachagua bage romo kata kama Gachagua dhiye ka nitiere kod romo. Jogu manyodhi wacho ni nang'o. Nikech ing'e ni Murkomen to kane ka wuoyo ka ng'ama minister. Owuoyo ka ng'a? Apane na jatich ma dwano police sirkal. Nikech kaka neno kuwuoyo no, I don't think he's a good minister, the truth be told. Nikech okinyal address the nation with an issue ma ji neno kuomi kaka propaganda. Iwinja. Onge ng'ama nyalo bedo janeko. Nikech gima fault mokwongo ma fault go minister no. Bunde ma joko tingo is not worth mondo bed around Gachagua. Dog ne giwacho ni mago ne gin jorit mag Gachagua. Kaluwore gi sani Gachagua konego bed go bunde belacha kuom joma rite. Gachagua onego bed go bunde ma is not in excess of a pistol. Ok bunde belacha. And that's one thing ma wacho ni sirkal timo richo all along. They must know ng'amotelo ni security ma penny. Nyaka ngi how he wants to address what security mapping.
Winjo. Mane mami winjo ka nyisi no bunde are in wrong hands. Ngachu tingo bunde almost is an G3, is an G3, to kenengo pistol in his pocket. Who has allowed him to do that? Winjo. Tena na jariti ngama no serve as a vice president. Mabende nigi case mo. Donge wangeo gani license ko sejo ma ichiwo negi license mar bedo gi bunda. Consideration my license and you onego bed reviewed. Kaluwore gi yo ma crimes are going on in the country, bunde gi onego or bed recalled back, dog back mondo be re-evaluated or kwongo nwango ni yo manokalo gi ngangano. Ke bunde gi licensing officer ma nyicha chiwogi. To mi kraseche moko nyathi moro ma pok notiyo anywhere. Ma en tije mokwongo en rito mjumbe kata rito rengi tiendo MCA. To gin go bunde o gi service reservist gima gi konyo go Kenya onge. Gima gitimo en bunde gi ma biro ka to man nyalo make crime outside. Iwinja. So the best thing my gosh ngan Murkomen ka gin serious ni gidwa kelo kwe Kenya ne. One, and recall all guns. Buduok back. Bupinyi duok back to order. Kora ka ngini in bunde midwaro ma is either G3 or a pistol or a Saika. Idware marango. And how are you going to minyaka ngat may bende riti no bed question to onyalo handle crime yo machalnadi ka crisis work. There has to be a test on how these people are moving. So the best thing is in the manner Majogi also handle God the whole thing is becoming wrong. Ina noktasani gazette kai ka iwacho almost about over 390 gangs. Iwinja. A good security team cannot talk like this in a nation where we need tourists coming in, where we need business community coming in. Jogi onego be no so luong jomagi identify gi penjo gi. Ngama no wacho no form this group. So why are you in excess of the law? Sama koro une mo fwenyo undiko no gigi gazette. The engagement the country is losing its meaning. Omio kada police service. They either go back and reframe. Mondo giranga nige duatelo mpine nadi. Kenya kagin kongi define community makore inspector general hotelo nene. Enga community machane. Has the inspector general reviewed time manende jo wetini otiye ki time otiye sane the nature of crime mantie go intention ma ngato manyalo be crime. Those are the things we nego jogi analyze. To kapo gichopo kanyo in the manner of minister weni okinyal chung no jomo okelo lenti wacho no in a more simple thing jogo kochul. Is that something that can come from a minister? Really? Is it not a propaganda? Why don't you do that? Mondinge moko nango myo nego chul jikabiribura. That is what I expected the minister to say here. Okinyal mocha tichalo ngama bende address the nation na propaganda. Adwa ni mak parono gi kanyo matin warwaka ne Felix bende twaka. Okinyi makauno Felix winjo kanyo ka jatend migawo mochung ne wechego magarita Kipchumba Murkomen no wacho ni jogo manyalo bedo ni ne ochako tulo makamago. Nyalo bedo ni gin rawere makoro ne yuak. Wanyalo wacho ni ne gintere kod yuak kata ne gintere kod ng'ur kalure ni okochulgi. Tok tich manege temo e kinde yango don bura mano mar DCP. In kaka rawera mabendi wacho ni bendi ntiere kod lek mar siasa. Nyalo bedo ni itiyo kod rawere yo ma ok ni kare. Obede chako tulo kata obede dhi rombe mopogore makoro koko chulgi to koro nyaka gi demand ni nyaka chulwa. Ero kamano. Adiri mar wach madhi mbele ka jok dwa ketelela. Mokwongo Gachagua en ng'ama osebedo jalup jatend piny. Kodhi timo nyasi machalo kama. Ne nitie ikruok moro. Nyaka ne time ground. Report mar integrity noningo ong'i kapok nodhi e ground. Moneno ka arita mare ber. Arita mar jopiny ber. Nikech party ni nok en mana business mare ode. Mane party ma jopiny osebedo ka rito kaka auka mapek manyalo chenjo country. Koro ji mang'eny ne rito neno kaka party magisebedo ka rito idhi bedo launched. Koro expectation ne ni malo momiyo ji nochopo kanyo mang'eny. Koro kama dhano mang'eny dhi launch party, arita kwe noningo bed mamalo. Neningo girange ikruok mar police chal nade. Mar ariyo. Kata kamano wawinjo ka Kipchumba Murkomen wacho ni onge milome mane ochiwne obila motelo ne romo margi. Mana dieri. Kanyo be wacha kwa question mar ariyo. Ang'o miyo integrity oling
e wachno. Ne nyaka ginyiswa kanti fununu mar koko ne dhi bedo, tulo ka dhi bedo, kata tulo ok dhi bedo. Kasto polise moneno ko mi Gachagua onge kacha. Okwaneno GSU to okwaneno polis kantie kanyo. Makata ng'ama ne goyo bunde koriamo. Mach changacha ne gi lep raia. En mana normal bodyguards. To wasaneno last month nwan gi case e pinywa ka. Kwaneno kaka mbunge moro no negi nikech arita mare. Koro mato jalup president Mosa bede office. Arita mare chal nade. Kama dhano mang'eng dhiye, arita chal nade. Nyiso ni police noko mi information ni gini dhi launch. Gachagua oko kwayo arita mar oganda ne madhi bede ground kanyo. Kapok atieko about tuloni, wang'eyo ni wa vijana tiyogo marach. Nyalo bedo, okawa nyalo wacho sani, to nyalo bedo ni ntiere pesa mani chiwo emokelo tulo. Mana dieri mar wach. Tok gibi wacho nikech police noko bedo involved. Okwaneno ka police ni ground. Okwaneno integrity ka omi chance mar konyo Gachagua launch party nini. Aya adwani wakao yoyo madundo gisani kawa duogo bende to mduku bro bedo kanyisowa ni kaluore ni romo makamano en mana romo mane otima mane log tich mano mar duon bura mano mar DCP mayudore kar dak ma Lavington mano bore Nairobi kae ne winjo be ni gichwalo milome ne obila kose nen mana romo moro matin mane onge wanyalo wacho ni ne onge tiende mar mondo mi gingiso obila obi oket ne giarita makare kose ang'oma no winjo be ne gitimo mondo gima no aneno kotimore mane omiyo moko kuom jofwambo bende koro noyudore kama teka ne ok bera ka waneno ka gima kamano timore. Nyakora Mugia Jong'wa ka yoyo madundo waduogo kikidhi mabor. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Joluo nogoyo ngero ni awendo okwe yire kendo sigand jathum marauma ok lal kuweyo kite chien. Regi Kabasele miyo wasigande kaka jathum. Baba na ochako puonjo thum, ochako miya thuolo access gike mag thum. Mano luwo kit babane mabende ne en jathum matuklu. Ochieng Kabasele kod sigand Luna Kidi Band. Baba na ne koro chuka. To jonyuolne wuon gi kod men gi notho e jela. Tich abich ni e chenro mar ng'ejo thumbewa kochakore sari okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya kendo inwe ngeso saa 5 okinyi. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo Nyakwara Mugia Jong'wa mar mondo mi wadhi mbele ko twak marwa chenro mar Opinyo Okinyi makawo. Nitiere ote moro kae madwaro na som, mano ote mar Vitalis Ochieng wuod Game Karario. Onse ka ni Joyce Oduor asemulo kodi kane chenro gisani kendo agone Nyasaye erokamano kuom chiewa gisani kod joga. To Gachagua ni kare yango party mare kuno gi joge. Wan warito neno kama gichome. Kwanza simbola moketono
ema chicha but onge wacha monj mano timne tok ne bera mago siasa ma ok konye omiyo ok ne otimore mabera kuom mano anie twak nyaka giko mano moko kuom ote manyakwara Mugia Jwang chwalonwa kodhi mbele ko twak Tom Nduku ang'isi ni mak paro moro kanyo kotudore koda kwayo kata oro milome ne obila mar mondo mi gibaga romo mane gibago dichieng manyoro nikech ang'eyo ni kinde mathoth rombe ka ibago kuonde ma wanyalo wacho ni gin alapa mago ma nyalo bedo ni gin mago mag kuonde ma wanyalo wacho ni gin ma public ema kinde mang'enya kata ka ji dwa dhi ndare mi wacho ga ni winjo bed ni uoro milome ne obila mar mondo mi obila ochiw arita gikae kaluore kod kaka Kipchumba Murkomen no wacho ni milome ne obila onge mane or motelo ne romo makamano owinjo bed ni Gachagua oro milome kosene gibaga romo kaluore ni ne en mana yango duon bura maonge gimoro amora kendo maseche moko ne gipango kirange yore duto jogo duto joma richo Gachagua gi Murkomen sirkal bende rach nikech sirkal nitie area command manyone obeni ka nitie ji mang'eny kamoro to dhi penjo gimomiyo jogo na kanyo to nyalo penjo gin tang'o mi uchoko bura kae ta ana kiata ne OCPD kata ne OCS makae kora ko consult gi experience wedo nyalo we bura no dhi nyime or gi nyalo chwale mbele koro from there inyalo wach ni Gachagua gini to fill form mowinjire Gachagua pod wiye wil pod en deputy president privilege manene go nikech kata sami neno president diga kamoro it is still a permission and anen tie permission michiwo on a privilege ground no president okwayo no dhi kama odwaro mondo ket security iwinja man is a privilege ground to sani Gachagua no so mamano according to impeachment trial mano betie nikech kata sani kata nchoko to wuoyo in Senate pod Gachagua stands impeached unless gichako process machielo initiate koro gima duong' manya Gachagua nego tim nyonego o apply koso apply to kwa security joka biro bu evaluate the position nto mae kae dwara askar marom nade omiyo emo miyo ka ng'isi ni either way joga duta wrong ka wan gi IPOA maber kata Kenya National Human Rights Commission mane wa form they should summon both parties mondo gipenjo OCS kata OCPD do you really know your duty nikech what of Kenya jomo dhi tumo loko hala or end up with winjo Gachagua should have paid on that emomiyo either way yokone obeni ng'ata assume gimoro nikech nyebe ni nyithindo kande koro wuok no dhi kwelo koro gikwalo ji Gachagua mone obeni chulo johala nikech ene motero ji without asking on how peace can be maintained omiyo gino is totally wrong the only thing manyaka tim security system of this country must improve in terms on how they want to manage security kendo gibe winjo josiasa gibe neno ng'ane koro kodwago piny mo okdwago serikal koro en waweye no they will be responsible kara Gachagua ne gimoko timo kanyo inspector general will go home I'm telling you as much as opara ne ng'ame johero he will go home josiasa bro lokore kode te nyaka jomoega no kodego so ka in office protect your work tiji ne makino minyeng maber is better mondi wogi office ka in ng'amo dhier in ng'ama ji okodwa to stand firm it makes you move ajawacho ngaji ne ndie the late Karugu ne njathuru gi Kenyatta and he was the AG of this country to ntie kama ne gidefa Kenyatta bo resign to mano jadala gi maje Kiambu adgi to no resign bo weyo because you must live with integrity mari so motek mangado kinyal kelo kodi oyoma igimune gelo makare omiyo this thing and that's why in a fault Murkomen ko kietije to Ruto loke because in a press conference in a country like this no put who address kikbilage instead of dealing with them you know when I was coming here I winjo video moro whether it's a crap or anything but the intelligence igima winjo no is very high nini tie nyathi moro ma ne chokora ma won gi ne jalweny koro no very interested on transmitters koro winjo gimoro ne idwa lok jatelo moro
koro bendo winjo gino kara jatelo cha be wuotho mingle gi ji koro bed interested odhi oromo kode kodhi oromo kode to koro winjo to en okia koro ako winjo ni mani president koro president yokae bodhi kode i room koro winjo wach ko winjo wach to nwang'o ni joma dwa loke gin jok ma en go gima no promise no nyal timo gigi and in the meeting koro security magi obed alert sama gini bura to joka ng'ise ni nitie transmitter moro mwa winjo in the meeting community no my is intruding and communicating everything madhi nyimeka. See, this could be a story but it is a nice intelligence development iwinja koro magi gik ma moro komeno nego bed nitimo ok de go siasa gi ji if it's really a minister security ma inyen ka security bear Joyce, you are as rich as your security. Nikiche jiburo bedo safe, businessmen will do work, pesa bro beti. Ka security raj, that country is gone to dogs. Omio, either minister and joma advise properly. And jomari to security joma bedo scared in this level manene. You can hear a more stronger thing than this, but you bedo confidence. Kechune makulal to pingalal. So the good thing is, Nigir Gachagua ni I totally disagree with both parties. Minister Raj, Minister Raj, Gachagua Raj. Gachagua benyaka koro chak improve himself. It's not about listening to the ground. Don't listen nganga no ground. Okwanega jo ground. Kata kopogore kod weche go mag tulo, mano muoch kono odiochieng' manyoro. Felix, in kaka achiel kuom josiasa geno jano weche mag siasa mwantiere godo kiyima kawuono. Wang'eyo duond burano mano mar DCP kendo mana kaka wang'eyo kendo kaka slogan mare en mano mani osebedo kowinjo ji manitiere ground. Kaluwore kod bende jogo makoro kao, makoro biro bedo kowuotho godo. Mano kochakore odiochieng' manyoro nyaka yiero mar higa mar 2027. Bende obo bedo duond bura motegno ka ji kaka Cleophas Malala makoro biro bedo jalupo gai, Hezron Obatha mano jagoro maduong', David Ole Parsenei Jakoma, Hana Mutai Jakeno, Mithika Linturi jata chenro kachiel kod Andrew Kiplimo ma en director mar yiero kachiel kod jotelo mamoko ne ntiere mago mag rawere mago mochung' ne nyaka jogo mantiere kod ng'ol. Kwang'iyo duond burano mar DCP adira nyalo bedo duond bura motegno to kwang'iyo kit jogo manokelo bende o include jo Kenya duto nikech owacho ni kopogore kod hearing the ground kata winjo gima ground wacho bende obo bedo ka okawo jo mawuok e gwenge mopogore opogore mondo kik bed ni ginono kata gidewo jo gweng' achiel kende. Kaka wasebedo ka warito duond burani pogruok nitie maduong'. Ok en kaka nwapare nobiro bedo. Nupare no bedo nang'o? Kata kirango logo, image magiketo, picha magiketo kanyo mar chamani. Ne en gima timo kaka jopiny dwaro. En gima winjo gima timore e piny. Koka gidwa meko paro kaluwore gima giwinjo e piny. To yo mwadogo wayudo result mowuok ni. Ok en kaka jine pare. En party mosabedo kwa rito ndalo mang'eny. Nwaparo ni en party madhi makwa kaka wa vijana. Nwa gombo neno face ma e party ni obed face mar wa vijana. To gimodogo wayudo party ni onge agenda mora momakore gi vijana. Nikech kwa chako gi Malala no miega cheo moro matin odiem. Nogo odiem piny. Emomiyo no riembe. Ochako donje party mag Western gigi. Ogoyo piny. UDA kaka no miye tich kaka office ye kanyo. Ogo UDA piny. Koro ringo ochako bedo ka. Kochako rango Linturi. Ma ng'at mano miwa fake fertilizer. Ma ng'at mano bedo impeached nikech telo marach. To gine faces moneno mbele ka. Ne jatend Mungiki. Kikuwa wil wanwa vijana. Memory walk room. Kwa paro Mungiki kaka nonego ji 207. To mage jomo chako kete telo kachacha. An kaka kijana gimana arito neno ka opogore kabisa gi gima neno sani. Kata kelo tulo seche mane gi launch gini ibodo ni ich wang marwa vijana kaka wan nikech gimana warito kachacha okwayudo. Sani politics is about game, the interest about the youth waido ka gini onge usiano mare kodwa kaka wa vijana. No I expect ni kaka gusabedo ka giwinjo ground no ningo bed mana
gima represent youth. For example, iga mokalo ang'o miyo nwago koko, ang'o miyo nwariembo cabinets. Nwariembo nikech nwadwaro ni lokruok obedi, wa vijana obed accommodate e government. To kan wamiyo Ruto chance mondo tim aneno lokruok, nochako kelo mana joka, oloko mana cheo, to chako duogogi. To mano miyo wawacho ni wa condemn everything madu gi these old people. Nikech gin jomo sagoyo pinywa piny, kendo wachako wadwoko gi office mar chamani kane chake nwagombo ni wayude wa vijana ma present wa vijana obede front line. To ka vijana onge waneno wambe waonge. Koro ken party marwa moriwa kwa vijana. Slogan mane mano mar winjo gima ground wacho bende nadiera kalore ni wacho ni un kaka jo vijana nugombo mar mondo mi ubede kanyo katuneane sura mano mar vijana. Tedera moko kuom jogo mano aneno nitiere jogo mane tindo kata kamano nitiere jogo mabende hikgi no niang mane waneno kano yang kaka jotelo mag duond bura no. Felix Kapodan kun. Migao momigi oken migao ma wanyalo wacho nigi duol kata kine vijana to keti kaso wa vijana mwaneno koket mbele kachacha ogin rowere manyalo tetewa wa vijana. Inyalo yudo ni gin jomo ng'iewo mana mar keto ni mondo ni gino mako across the country. To mano ken image madieri kano sabedo ni kata slogan mar party en gima winjo ground maber. To wayudo ni gini kar kogunjo ground. Kane en gima winjo ground, wa vijana no ningo pong party ni. Nikech kamara marasa ni kowuotho, ontaja nying mar genzi. Otaja nying mar youth. To adieri mar thuon wach, gino ken girwa vijana. Ni mokwongo, kade logo no kende, keto mondo bed gi yie, ni gini winjo kaka jopiny dwaro. Ng'ani ndo nogoyo siasa e piny mangima. Oken siasa mamlima kende. Nikech osabedo ka ng'ama ringo mlima kende kapok olonyo party neni. No ningo kungo ringe, poka nene kubiro Luland waka. Poka nene ko idho Western kono goyo siasa mar riwo jo Kenya kanyakla. Koro party ni kane poko lonche no expect ni oringe e Kenya mangima. Koka olonche. To kano lonche, to kawo vijana manyalo kedo ne wa vijana obede front line. Gimoro keto wa vijana matin mar mix mondo nene ng'ane wuok Kisumo anadagi wachno. Kendo pacha onge patino. Oken kaka nwapareka kwa vijana. Kata kamano warito neno kapo nono bobedo ka wuothe kod gwenge mopogore kalore ni koko yange to mega launch bro bedo ka jo tarik 4 dwe mar auchiel mano mahiga ni kama koro gibo bedo ka gi launch maduong' mopogore gi mano timoro odiochieng' manyoro nduku karwaki etwaka kotudo kopogore kod wechego mag tulo jogo makoro no yiera kaka jogo mabiro bedo ka bedo jotelo mago mag duond bura mano mar DCP to bende onyalo bedo duond bura motegno ma nyalo dhi nyaka 2027 kendo lek magintiere godo nikech mana kaka kiwinjo kaka Gachagua ne loso kacha ni en no ol kod miriambo kachiel kod singo ma ok chop kare mane momiyo no wuok e UDA koro entiere kod duond bura ne kendo gidwa neno ni gichopo dwaro duto ma jo Kenya nitiere godo. Ing'eyo nitie notion moro ma aparo ni jo Kenya misunderstand. En notion man. Ing'eyo gimoro Gen Z ni kada diere ma 1992 they were young tax. Gen Z ma 1992 okne mera ma enena Gen Z all the time. Jinyaka berga mission. Koda purpose. Gimo mag vijana ko chungdo ni Gen Z. You know, I look at this thing tawacho to jomatindo gidhi kune. Nikech ing'eyo, I expect owadwa nini podo ng'ama tin. He needs to be more energetic on other things than thinking of leadership. He needs to lead in a professionalism other than saying nadwaro political position. Nikech political position gi to gin gik man not durable. Gin gik mo kinyali ng'ise any excellence. And that's why I watch on problem was over Kenya ka in bed of ambitious decisions. Pesa mwa keti bunge gi MCA gi emo mineno ka jomatindo gi koro dwawe obedo joma focused girango leadership. Ke at the end of the day obro donjo gibe kin gibe the same. Wakuonguru wa lost pin mondo bed structured malongo. Mondo jatelo obednen jatelo ma can develop a country through policies. Iwinja. Gima duong' ni kijara neno adwa ni podo tin mone obeno somo. Okonywa obed a professional moro manyalo research on a problem to kelo solution. Tinde jisomo katenda school. Somo kuru. Somo kadi be na professor. But you still need to develop your line of thought. Iwinja. Pinje moso dongo gin pinje man go value in education.
Ogin pinje madwaro leadership. Leadership content onego beni yudi. You see, by the time in 1992, Aranendi mane moyo tiyo jimaracho. Makoro naked agitation. If you looked at even accountants, they were speaking the same language. Can it be in the engineering professionalism? They were speaking the language. Can the lawyers of Betia? They were speaking the language. Can the chachuchu? They were speaking the language. My view and Nijo Matenogi. Nikech koro ginige yuago no jerzi oko kietikanya. Uno nyalo participate to make a progress. Kata wan mineno wani wa participate buwa kelo progress mar change mineno gani. Then bangene wadok timo gik mwatimo. Jomoko kuomwa out of that so manage kendo duogo bedo jotelo. Some of us may not even lead. Some of us may nyalo duogo botel. Koro gimone go define your role properly kaka jomatendo. Focus mari we bedo no everybody wants to run for election. No country political position to udwaro. In fact, the country has really messed. Nikechi udwa no be decisions. To decisions dwaro maturity. Ogidwa gik moko ni you are young, gidwaro maturity. Uno nego ukwatije ma unyalo gero go sirkal piny. Muwacho no one ministry mitiegi. Koro wadware teach. Mondo wa develop mondo wa grow piny. To to record jogo maga Gachagua no kawo makoro keto kaka jotele dun bura bare bende gin jogo manyalo kelo lokruok adiera. Lokruoge mopogore opogore ma bende ne wawinjo odiochieng' manyore kinde mane gi launch party makama. Nitiere kata wer mane giketo kanyo mane wer moko kuom gigo magidwa timo. Ing'eyo an Gachagua is not an issue to me. Issue ena. Gachagua en ng'ama dwaro recognition. Gachagua en ng'ama konyowa ng'eyo gik madhi nyime. Gima duong' ma president otim. To me, president onego rang ni Masawa gine ni Central Province. Miyo waga ang'o in the economy as a country. Tang moso the piny tere kaka dwa kony. Eno werango ulonje matindo mag Gachagua. Eno rang ni Kofi nyalo duogo. Bu Kofi board maniga Helislasia vene uche duog buti malongo. Bureg Kofi nikech marwa ne standard maber. Bua chakwa duog bua bed stable. Bu farmers ka interest. Odhi orang ni sani ngene ni ang'wa meru makisi ma jotown kamado. We never knew ni sugar cane bende kare something good for health. Odhi orang ni rekado kon jogo. Orang ni Jomeru kelo mera. Science to kudwa mera. How do I help these people? Orang nerabolo production mare. Ameru maber. Central. Porgin originality teacher. How do I entice this? Orang majani chai. Kenyini Gachagua ka wuoyo to ega majani chai ni kana Central kende. Majani chai nyaka Rift Valley. Majani chai nyaka Kisii. Iwinja. Koro gigi ema president orang. President okik bed focused gigi. Magigi ni ama makalo. And we can also not change these people for now. Enotem tiyo ma gimano yodu kono, let it come or receive gulwete ariyo. But piny to konyo. Gimorange ni nikejoka kotegno iyor agriculture kati iyor ohala. At the end of the day Kenya gain. To wan gimwadware ni Kenya gain. Not gima Gachagua dwaro. Omian issue mag politics mag Gachagua gi president will assume gi okaw gi as nothing. We will deal with them. He will deal with them. Kekata wabe wajo dim wadi dwaro president. Wabro deal with Gachagua when it is appropriate. For now, to Gachagua can as well do his things. One wabro chako biro Gachagua a platform after 2026. Koro wa neno Gachagua gini policy mane to one policy mane mwadwa kilo. Sichimoko president bende nugu policy ne. So the best major team for now you must think positively for this country. Gachagua is not an issue. Let's think on what we can get stronger from Central that can build the economy. To identify nijo mage manyalo kili. Kwa nwango the general farmer manyalo kili. Let us deal directly with farmers. Kwa neno nendara emarach mok nyalo miyo gik moko donji town ka malongo. Let us build infrastructures. Kwa neno nugin guskunde mang'eny ma ji nyaka somie. Let us do wadang lecturers gi nyithindo mitero kuno. We will move. Gik matindo gi sijui ni nade magi wae.
To the younger people, kako wadwani. Akwa ini podi, you need to grow. You are very good and you are very strong for us. And in the future, what one mondo uberi joku mukumu tegi. Nitie gimoda wacho kapoka somo mogu kumoti monda kao pachi mogik. Just adwa kono jowinjo marwa kawuono. Kik wabed misleaded. Nitie wach ka moka adwa na leng moka waduoko. Ni sani wa vijana odhi otim professionalism kata gidhi mbele gi yorgi mag somo. Mano da. Wasabedo kwa watch kaka iritowa. Jogi osakethonwa piny. Emomi wasani owuok oko ka wa vijana. Wadwaro ni wabede telo walos negi Kenya, jodongo gi obed kaka goons. Koro gimbe wachul gi gidhi giketh romo. Ok ni tiyo kodwa kaka goons mar ketho romo gi. Imiwa pesa matin ka gisadonji bunge kuchocha. To koro wan dowewa kwa ng'icho wan jobless. Waonge malekeo. Sani nwa saamua nango. Wadonji walos Kenya ni otamogi loso. Wan gi jomo somo. Wa vijana somo sani moingo jomi ikono wani sani omitelogi. Adwani wa vijana uogoko walos Kenya. Jodongo gi, Gachagua gini, Ruto gini, waket gi goons. Ombo achul gi giwinje kaka gorwo gowete ni tek. Ng'ato chuli ni go wadu nego wadu. Koro gikuwa wadhi mbele gi somo, wadhi mbele watim gi mwana wasome school. Apana. Wadodonje kiongozi ka mar loko Kenya, waket Kenya kama ber, ng'ata nyalo go siasa peacefully kamora amora. Gima notimre ne Gachagua ni nikech pod gin gi parocha ni ginyalo tiyo gi wa vijana mar chulo. Wa vijana igi no wang. Onge vijana mano chul. Mako vijana mane igi owang gi mane gisabedo ka girito mondo konygi. Ok kamano. To ni wa vijana oywari chien wang'injo moko kaka tiyo kata giket jomoko e Facebook kuchicha ni utinwa marach. Ok wadwa. Mano modogo mara political party moro mabedo formed sani. Obed political manyalo endorse youths. Ma youths nyalo bede table mawacho kodgi wach kendo giwinjwa. Wasomo kane Ruto nwakono ni kawo jogi ketoko. No expect ni Ruto omiwa wa vijana mosomo ma jobless. Ok ni ng'ato tiyo from 20 years pod duoke cabinet. Pod jakimiye tich. To wan gi wa vijana mosomo moinge man gi nyalo mar deliver. Ang'o momiyo gidwa miwa vijana chance mondo ti. Emomiyo sani wawacho ni political party amora ma vijana onge iye. Mano da. Political amora monge way mar enwa wa vijana bendo bede kiongozi mano kwadwa. Sani wadwaro ni jodongo gi. Gachagua, Malala gini, gimbe gibede goons, agole pesa na mora, achule, ogona jio ringe mando pati. Kata kamano duon bura mar DCP warito mar mondo miwa winja neni to manifesto magi, bro bedo mane, ainya nyamotelo ne yiero, mano mar higa mar 2027 kuku otieno, mar thim licho inga, Migori County, ngisa kaini Joyce Mosno wadu anduku, amorga kode sana, gikaka olero weche siasa, ma Kenya, odog ne ng'ato ang'ata, to penjinago nito, joko mane Gachagua oyierogi ere lokruok magidwa singo ne jo Kenya to nosemigi thuolo mar telo to onge gima ne gitimo. Jo Kenya podi nindo mana kech. Oda bende wacho ni chako chama to ok yot, lakini loso chama ok en tuk nyithindo. Loso party bedo kod grassroots offices, mobilization and nominations ema koro tek. Kasto koro matching energy mar Kera kod party mar UDA ok dhi bedo mayot. We wish him well. Apenjo agenda mane mochung apart from William Ruto. Mago mana moko kuom ote manyakwara Mugia Jong chwalo no akariga no mondi bende wacho no yo makare. Wacho ni Gachagua wacho kata timo onge. Adiera owe pimo wiji nikech ong'iyo gi miriambo koro owuondo jogo madwa luwe. Mago moko kuom ote manyakwara Mugia Jong chwalo no nduku wachimo gika watieko. Mana mapiyo piyo ing'iso ni thuolo marosi rum. In fact wan mana gi dakika achiel kende. Ingene Joyce, yo matendo gi. Ema dwa ni kawuona deal go. Nige jo matendo gi, ko ginono gibro burn their fingers. Kama gibro dhi onge. Iwinja, you must identify gimodwaro achieve. Telo kiema solve solution mapping. Jo matendo solve solution mapping guparo maber. Omiyo gimaro na wache ni jo matendo masani. Unyalo participate kilo progress. But okocho no nyaka utel sama progress donjo. Koro gini notion wa euro walosuru piny mondo piny obed makare mondo generation mabiro odhi otim gima duong'. Koro generation mabiro kabiro timo gima duong'. It will help us to solve this kind of thing. Mogik nduko. Omiyo an gima nyalo kwayo. An adwa nanu minister nitie grube mang'eny mabiro wuok.
ke gimane ni gazeti kani oken gima ber for the future of this country. And before kanye po gigolo no this, nyono benigi so interrogate all leaders ma gangs here. Bugi ngento why are they operating in that manner? So for future, akwayo nikechundu ukonyo wangeyo gik ma weakness ma government golo. Koro government with you paying, this is not good for the country. Ero kama na yenya. Omiyo kata na PS, good Minister Mari Internal Security, let them go and sit back. Marco and give me a bed for them. Ero kama na yenya Tom Nduku. Felix Nyadua, wachini mogik. An giwecha deka dwa ketugeo machiel mapiyo piyo machopo ne jopiny. Gima duong' masani wadwa watim kwa vijana. Wa vijana woguru oko, udhu vai ne cheute. Chakre MCA nyaka malo. Kik ng'ato limit gi. Sa en sani. En sa mwanyalo change the country. Kik warit ng'ato boritowa. En sawa kendo kik wadog chien kik ng'iewa. Osla en mana ID. Machielo madona chaka wach mawia kik wilgo. Akwayo piny Kenya gilos integrity obede kiwango mamalo nikech siasa ma 2027 otedore kendo wasachako neno. To gima kwayo jopiny giyier mana ng'ato kigirang party girang manifesto mare agenda mane mengo ne jopiny en ng'ama ready mar deliver kosa en mana nyinga. Gima kwayo ni kik warang party to luone sonwa walos machungwa marwa. Ero kama na inya Felix Nyadua kaachiel kod Ida Tom Nduku kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod mai thuolo marwa ema ne tin ahinya okinyi makawuono kata kamano twaka obede yo makare. Nyakwara Mugia Jwang in benda goniro kama na ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak maro. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ka ni DCP is just another method of ethnic mobilization, nothing new, en mana Gachagua makawaida cha kod Malala. Nyakwara Mugia Jwang otemagi aneno agoyo mos kuom mago ma okasomo thuolo marwa emorumo kinyi makawuono. Kata kamano wageno ni tulo maket kod mano mocho dichieng' manyoro ok wabichak wane ahinya to romo mopogore opogore ma jo siasa medo bedo godo e pacho kae. Nyakwara Mugia Jwang wakawo mana yoyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en ng'ejo thumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor.